Wach Nyasaye. Maneno ya Mungu, The word of God. En wach awacha mok okalo ka. Ni maneno tu ambaye haijapita hapa, is the same today and tomorrow. No, Kisumu na rach. Oh, imaro. Ingena. No, imaro. It's okay. Yako ne. Haya, it's okay. Imaro Maxito, it's okay. Sawa. Budho ma kawuono wapango kani. Mkutano ya leo ambaye tumepanga hapa siku ya leo. For the whole crusade, which is inside of the Gaza. En budho ma gima nyalo ketho onge. Ni mkutano ambao hata mtu wa kamera hawezi moja. This nothing can do. Do you? Do me? Do it. Ma kata rao liel e alworao gima ketho onge. Lok Kiswahili. Hey! No bwana, be serious, bwana, lok Kiswahili. Kata rao liel e alworao gima ketho onge. Lok Kiswahili. Haleluya! Ma koro to en koro en hallelujah. Bwana gima waloko ne en Loki, bwana. loki. In loki. Kata rao luo liel e alworao gima kethe onge. Loki. Elephant, round hill, round hill, round hill. Nothing impossible. Kanisa ni wabare, bed gi kanisa ni dhi yawo Kayole, mari dhi go Mathare, an adong' Kibera. Obare. Obare, tafadhali. Wapi makofi ya watu wa Chelsea ndani ya nyumba? Wapi makofi ya watu wa Chelsea? Haya, wapi makofi ya watu wa Arsenal ndani ya nyumba? Arsenal. Arsenal. Wapi makofi ya watu wa Manchester United? Manchester. Wapi makofi ya Kogalo? Hey! Kogalo eh? Kogalo. Basi tafadhali kama wadhi mbele, sama wadhi mbele no. Wadwa ni mondo Awiko. Awiko. Awiko tafadhali tunataka ukuja hapa kwa stage. Ichwake matek. Kato wacha kwa na ndio tuuma next. Ichwake matek. Wan gi launching. Miluongo ni Nice and Lovely album launching. Yeah. Wa launch album mar Tony Ndiema. Tony Ndiema, yes. Wan gi jok mopogore, wan gi welo moa kuonde mopogore. Koro onego bed ni uloko. Eh, it's okay, no. Koro wach Kiswahili, wach gine, wach dho, no, wach dholuo, wach, no, wach Kiswahili, wach dholuo, tana loke wach Kisii. Sawa. No, wach Masai. Sawa, wachagi Masai. Jo Masai ni e iye ka.